Idhine yude, pesa ni dhine mine. Korka kora to pesa no tin, nikech mae pesa mochung' ne gimoro amora mar campaign duto te nyaka japiny. To akwayo ni pesa no tin nikech sechegi mae sama japiny be nyalo keye kuom josiasa. Nikech josiasa gimoko yudo ka samoro koyier to wigi wil kata ne jopiny nogo ne ombulu ni nigeno kodgi. Omiyo sama koro gini owuok to mae ma awinjo ka jomoko wacho ni chiem chuth mbele rach. Koro ne gikela kela to jopiny chiemo nikech moko bende samoro itero gowi ni ang' no ti tok ti. Koro pesa ni to nonego chak mede maka japiny yudo mogo. To mana kaka iwinjo jotelo moko ywak ni ina bangi koro jopiny bida bangi ma kowuok kata odhi nyatike to un nyatike kamano ma ibe samoro kangi go kwandi odiochieng' to iyudo ka loyo kata samoro ja mijengo. Koro pesa ni nonego gimedi kata mane mare kom ker bende kwan sani ng'eny, dhano medore to piny bende ochako sudo. Omiyo kata mana magi keto mar kom ker chokane ka nyalo romo kaluwore gi kaka sani piny chalo. Samoro idwa lawo piny manyaka ang' iti gi kalapapla. Koro ok obed tich mayot ahinya ka lure gi kwan ma IEBC ogelo. To penjo mara be ma adwa nachaka penji ni to kata ka IEBC ogolo pesa ni to jok motiyo gi mokalo titimo nade, nikech gideo beda ni gin kwan ma giketo to onge giming'iye, nikech samoro gikete aketa kamano tibiro yudo ka jomoko tiyogo be makal kata nyadidek to onge okang' mikawo ne. Giluonga ni Winnie Atieno, nying mong'ere iluonga ni Martha. Pesa momiwa no tin kabisa nikech Migori kaendi duong' to kuidwa ringo nyaka mwalo piny tong'wa gi Tanzania. Kanya midwa golo nyaka idwa timo gimoro amora tenye print isede kiang'o yani pesa no tin mang'eny to wan bende nyaka wakaw nikech wan be gimomiyo nyaka wakaw chuth jogi kosedhi to kichak iduogo iyudo gini gichak gimiyi gini gidhi chuth kamano kosa campaign kama eminyalo bwase wiye. Omiyo wan kaka nene kaka pesa momigi Migori County kama otin. Wakwayo IEBC ni kane giber to ne gimede pesa no kata ma president no tin nikech president Kenya mangima ok en kuma tin, en kuma duong'. Onego bed ni jogi kawo pesa to medo no pesa ni maber makata ka koro inyalo ng'wenyi ni gima maber ibi chodo chuth yae tichodo mana ting'e ni gichodo gima ber. Jacqueline Achieng' ai kaunti ma Migori. Kian kipacha kaka ja Migori, jodala wa Migori duong'. 40 million ok nyaromo campaign Migori. Kichak midhi nyaka Kuria to di pesa ni ema dwa loso t-shirt ma ang' arwako, pesa ni e fuel ma gavana dwa ringogo, pesa ni ema ang' loso sukni ma kawaida nyako mimon, pesa ni ema ang' dong' ma an gi target ni ka ang' kanyo tadhi arundi. Gowi sani onge. Sani Kenya kuma wachope ni nyaka yo kipenjo ne adwa dhi kuma kama tichulo. Sani onge tero gowi. Ng'ami tero gowi kosedhi ang'o kiai obiro kiri piko kalo gi gari. Koro gowi onge sane. Gavana Sumbe wuok kung'e ni obed MCA obed gavana obed mbunge onge ng'ami tero gowi. Pesa nyaka miya nekech okabineni kuma biro lawie gi gari matiende duong' onge. IEBC meduru jotelo pesa monde ka wambe wayud kaka wachiemo. Kami keye michieme meduru pesa.